Machiegni kendo, kamati mar duond buch ODM e kar chung' od bura ma Lego Usonga dwaro mondo tim yiero manyien e kar chung' od burano. Kotelnegi kod jagoro margi Paul Waringa, jotelogo dwaro ni mondo ruch oko yiero manotim e dwe mar 11 higa mokalo, ka giwacho ni ne ok otime e yo mahuyanga. E romo manokelo kanyakla telo mar ODM ma Lego Usonga kod jokombe mag wode bombe ma Siaya, jagoro nowacho ni gidwaro ni listi mar jok ma iwacho ni noyier manochwal e log tich mar ODM mondo mi odwoki mondo chiw thuolo ne yiero makare. Maeri en jakom mar ward ma Lego Usonga ma bende wacho ni kagin kod nyawadgi ma Rose Ayoga bende ywak ni jokanyo mage ne ok onywaki e yiero no. Korka kore jakom mar ODM ma Lego Usonga Thomas Okoth Rondo wacho ni moko kuom apisa manochung' ne yiero kata presiding officers norem chopo kuonde yiero kendo ne gichuogo mana listi mabandia. Jogo mandiko jo yiero onego bed kuonde yiero chakre saa 1 okinyi nyaka saa 9 modiechieng'. Jogo ombulu neno biro adier iseche machon kendo ne gin kuondego. To joma ndiko jo yiero to chung' ni jo yiero nene ok obiro iseche mowinjore. Mar ariyo, nene ok ofulgi bopuodhgi e nyim jo yiero nikech ne gionge ni magi officers ma ochung' ni yiero to magi mochung' ndiko jok mag yiero. Koro gikwayo ni kadi aidha nuo yiero or kel list ya mondo ji okagwa e polling station mondo wang'e ni ng'ano manoyier ka kapok wadhi mbele e ward. Polling stations man kodo en 125 to kaka township duto ok nodhi maber, ok noyier nikech ne onge presiding officers kod CEOs ne onge. Ji nobet abeta piny to owinjire to ji ok ne nyal winjire malong'o ka onge presiding officers. Koro wan kaka jokombe waneno ni yiero manyocha otim e grassroots mondo oketh mondo nonane kaka inyalo time iyo maber. Kok nyal duok yiero e polling stations to mondo kama no ok nyal timre to duok list maneno osedhi malo mondo wachungusa wayud ni jok manoketgo e gin kosek gin.